Jopith rech koro ikwayo mondo ne ni otudore kod apisas mochung' ne chenro mag pith rech e nam Lolwe, Kenya Fisheries, mondo giyud tiegruok makare kotenore kod kaka ginyalo timo chenro mag pith rech e cages e yo mowinjore. Jopith ijiwo mondo otim ma kaka yor rito rech gi e cages mondo okony e geng'o lal magisebedo ka mienjo e ohala no kuom kinde nikech koso ng'eyo. Magi ne oyangi kod jalup jatatije mar Kenya Fisheries Services bade ma Kisumu, Christine Tigi, kinde mane isidho okumba ne jopith rech. Rech githo niwach bende bedo ni jomoko ok lu chike ma sirikal dwaro. Koro wakwayo joma donje tich bilano e biashara bilano mondo gibi wabed kod gi piny mondo wakonygi yiero kuonde ma gikete cages maggi kaka giborito rech ka gisekete cages mondo gibed ni giwito ohala kata giwito rech gi kosechopo ni ndalo matero rech e chiro osechopo. Anyakora Ramogi yiena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sani ka waduogo to adhi mbele kod weche manyiena mag ang'ich welo. Kik idhi mabor. Back to school is here. Citizen Duka has everything